Oyo more urinyi kwa Ramogi, erokamano kuom keto Ramogi TV kaneno ka Nyasaye oyienu mochopo sani saa 3 seche mwakelone chenro moro imore ma weche manyien mosebedo katimore pacho ka. To kata kamano bang'e buch jopiny wadhi go mbaka. Gimomiyo wadhi go mbaka en ni Easter biro kaendie. To kendo WRC men Safari Rally bende nitiere Naivasha ka. To kendo nyithindo bende oloro skul. To king'iyo duol mochung' ne weche mag apaya ne giwacho ni higa mokalo mano 2023 ji 1,012 nowito ngimagi apaya e masiche mag apaya. To sani higa mar 2024 nyaka seche mochopo ni higa to pok orumo kata joma osewito ngimagi gin ji 1,090. Mana atamalo 7.7 kaidho malo to higa to pok orumo. Koro modhi penjo ni to kare ang'o marach? En derepe mariembo marach koso ndara marach? Ma mpaka mwadhi goyo gi welo mabiro bedo kodwa kaendi Engineer Joel Akomo Opere en jalup director manono nyamburko NTSA. Makari Osorwa en jalony e weche ritruok e apaya. To gi Owuoro Tet en japuonj mar derepe kendo en ben jalony e weche mag ndara gi riembo. Wabiro penjo gi ni ang'o matimore ka? Jo riembe maricho, derepe maricho koso ndara marach? Mano mpaka mwabiro goyo bang'e. Anto sani nyinga en Trevor Ombija. Jandeng'o panga jo Nyakach den Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Sasa unatumia pesa yako alafu ukienda kwa duka unanunua mawe. Sirikal ogolo chik ne kambi mar Ken Chemicals mondo chung chenro mar pogo mbolea moyangore ni ok ochopo rang'iny mowinjore. Migawo mar somo lando ni gigolo omenda mag sikul ma kwan ne romo bilion 30.5 ne sikunde sekondar kod kuonde tiegruok mamalo. If you go to go for a service and somebody is asking you, don't give. If you are the one offering the service, don't ask. Ripod EACC oyango ni timbe mag kwaya soya kuom jo Kenya mondo yud chenro mag sirikal omedore mokalo e thuolo mar higni 2. Erokamano jaloko maro en Wilson Ochuka Jakabuoch Kobita. Piny owacho kokalo kuom migawo mar pur ogolo chik ne dero maduong' mar Kenya men NCPB mondo chung chenro mar pogo mbolea kido mar NPK 102610 ma ikeyo gi kambi mar Ken Chemicals Limited. Okang' ma kama obiro bang' yangore ni mbolea no ne osebedo ka imiyo jopur ok ochopo e rang'iny ma chik dwaro. Jafwambo marwa Lydia Okeyo miwa lerni. Wach mbolea mabandia moseyangore ni osebedi ka usene jopur medo nyuolo paro mopogore opogore. Migawo mar pur ogolo chik mondo mi kambi loso mbolea mong'ere kaka Ken Chemical ochung chenro mar keyo mbolea mar kido mar NPK 102610 mano magisebedo ka gikeyo ne jopur kokalo kuom duol marango kothe pacho ka NCPB ma bang' yangore ni mbolea go pok ochopo rang'iny mowinjore. E oboke ma ondik ne NCPB piny owacho golo chik mondo mi tim nonro e wi nyinyo molos go mbolea no to ponono ni oyud ka ok lose kaka owinjore ibiro kawo ne kambino okang' mar chik. Jopur e counties bura osenyiso luoro e wi mbolea no ma osebed ka usonegi ka koro gikwayo piny owacho mondo mi one ni mbolea mowinjore kendo ma nengone oyueyo okene jopur kaluwore gi singo manomiyo oganda jo Kenya. Ile uoga tuko naye sisi kama wakulima ni kuuziwa hiyo fertilizer ambayo iko na mawe. Sasa unatumia pesa yako alafu ukienda kwa duka unanunua mawe. Sasa unapoteza pesa mingi kununua mawe. Ninaomba serikali ituletee ile fertilizer mzuri kwa sababu ile tunasikia inakuja fertilizer ile baya. Kwa hivyo ninaomba serikali ituletee ile fertilizer mzuri. Matimore kinde moko kuom jotelo manoyure ik jafwambo Rita Tinina e kaunti ma Narok oseotend Kenya Kwanza kuom chiwo mbolea mabandia ne jopur ka koro gidwaro mondo mi jatend migawo mar pur Mithika Linturi ogwe tao ka giwacho ni piny owacho kik wuondre ni okia ni mbolea makamano osebed ka iuso ne oganda jo Kenya. That fertilizer is not fake. It is not fertilizer in the first place. Ni mawe na mafia punda. That's what it is. Hii serikali lazima ijibu maswali. Kwa nini wana dhulumu wananchi wachanga? Sehemu hiyo Lekirikirai ni sehemu ambayo ni ukulima. Mimi nikikuja kwa hii gari nasema Mungu ametubariki. Mbona mwingine akuje aanze kutuharibia? We want this government to take responsibility and the cabinet secretaries to resign for that matter. Hawezi wekea watu mawe na ile mavia punda ati ni fertilizer. Before I leave,
please give me receipts ya wale ambao wamepata fertilizer mbaya, and I will ensure the compensation is done before I leave here. Mwenye kuulizwa swali ni nani? Mwenye serikali. Wewe huwezi kutuuzia fertilizer ovyo alafu kuje kutuambia tusiulize kwa niaba ya wananchi. Mimi nataka kumwambia Rais Ruto, wewe kila kitu kinafanyika ndani ya serikali yako ni wewe tutauliza. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Duol makedo kod mibadhi pacho ka endi men EACC ogolo report mayango ni jo Kenya pod golo asoya mathoth eka giyud chenro mag sirikal to gimoko ma ochuno bende. EACC olero ni migepe sirikal mikwayo asoya mathoth gin kaka mag arita kwe, wuodhe kod apaya, migawo mar thieth kod bad migawo mar doho. Duol no bende nolero ni counties kaka Nairobi, Baringo, Siaya, Busia, Turkana kod West Pokot moko kuom counties ma mibadhi otime newa. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Kagigolo report mar chal mar mibadhi e Kenya. Report melo fario kod adek. Duol makedo kod mibadhi kod timbe mag bidhruok EACC e log tich mare Nairobi olero ni jo Kenya pod chulo asoya mopugno e kagiyudo moko kuom gik magidwaro e apise mag sirikal. So you can see the impact of corruption in terms of unemployment, the issue of nepotism, the issue of deliberate delay, whereby it becomes a source of extortion. And that's why, like in the police, we are really insisting that we need automation. And we need some more rules. For instance, if I'm to do some modification of the traffic rule, I would say that a policeman should never enter a car of a motorist. And I would even go further and say that policemen should have uniform without pockets. Duol nolwaro iro e migepe mag sirikal ma ikwayo asoya sasa kaka migawo mar arita kwe motelo ka iluwe kod mano mar thieth, to migawo mar wuodhe kod apaya bende mibadhi pod onyonore kaka migawo mar lweny, somo to kod mano mar lowo. Ripodno bende oyango ni jo Kenya mathoth mamanyo tije bende yande ochulo omenda maromo 163,260 ka gidwaro tije, to moko bende wachore ni nyocha ogolo mit bilie mondo giyud passport nyaka 74,000, to moko madwaro oboke magoyo report kobila mikwayo nyaka 20,300 kama gorak en 10,017, to chulo tese mag lope en 12,173. When a good percentage of Kenyans are saying that they have participated in corruption, again, what it is telling us is that we are sick. And corruption is like a cancer. It eats you slowly and eventually it's going to finish you. EACC olero ni counties kaka West Pokot emotele weche mag kawasoya ka kum jok modadhogi kwan omenda ma ikwayo kuomgi ka otimnegi kwan pogo to en shillings 56,695 ka Nairobi to ripodno yango ni ne ogol mit bilie maromo 37,768 e counties kaka Murang'a bende nitie list kod pesa maromo $18,378. Kisii bende mibadhi pod chiwore e kwan mar pesa maromo $16,810. E kaunti ma Homa Bay e golo asoya chopo $50,057. Te kaunti ma Siaya bende EACC olero ni mit bilie e golore kod kwan mar pesa maromo $4,272. Ka Kisumu to nyonore kod kwan mar pesa maromo $2,547. Mombasa bende nie list kod kwan mar pesa mag asoya maromo 2,400. EACC bende koni bede migepe ma ikwayo asoya sasa otingo bad migawo mar obila, bad migawo mochung' ne chiwo oboke mag wuoth madhi e pinje ma oko mong'ere kaka passport, kuonde mag ndiko pande thurka, ute mag thieth, bende migepe mag somo kanyakla kod migepe mago mag law. The most corrupt departments or agencies, the police is leading at 555.4%, followed by the immigration department. EACC wacho ni mondo oganda othegre kod mibadhi nyaka giyud puonj maliw e wi rach mag mibadhi kendo chwalo sir ne migepe makedo kod mibadhi kama duong' to nyaka jokanyo mag sirikal ti kanyakla e lwenyno. Duol mar EACC wacho ni mibadhi mit. Duol mar EACC bende wacho ni mibadhi rach mimako go boke. Kuom thuolo mar ndalo 100 mabiro EACC owuok oko mar eluito oganda e wi rach mar mibadhi. Kata kamano, gitielo ni in kod an ema nyayo mibadhi e yor golo mit bilie. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Piny owacho chwalo omenda maromo bilion 30.5 mag siro somo mag skunde sekondar kod kuonde tiegruok mamalo. E wi omendano, bilion 7 ochwal ne sikunde mag junior secondary mag piny owacho, ka bilion 16 to mi sikunde sekondari ma jopuonjre ok dagie, mago day schools. Kaka Diana Olonde leronwa, motelo ne ma riwruok mar jopuonj mar KUPPET to nyocha obwogo loro sikundego, poni piny owacho ok ochiwo omenda. Higani jopuonj madongo mag skunde osebedo ka wuok oko mar ng'ure wi midhiero ma gin godo e tayo skunde kaluwore ni piny owacho osebedo ka deko kod chwalo omenda ma owinjo konyo e tayo chenro mag somo ahinya to e skunde mag sekondar. Juma ma okalo riwruok mar jopuonj mar KUPPET ne obwogo chiko jopuonj madongo poni piny owacho ok ne ochwalo omenda ne skunde bang' juma achiel. Siling 22,244 pesa monego beni oseore skul sani onego beni en 11,122. To pesa moseor to skul odong' gi jumbe 3 kende tiloro en mana siling 3,877. Nyiso ni okol kata asilimia mokalo 30 e period mar tam mokwongo e tam manitiere activity mang'eny machalo kaka sports. Tunawapatia Ministry of Education siku 7 wao wametuma pesa zote katika mashule zetu. Tunajua pia kuna madeni ya shilingi ya zaidi bilioni 54, lakini kwa saa hizi kwa siku 7 ambao zinaja wao wamelipa zile pesa zote ambazo zitahitajika katika shule. La si hivyo tutaambia headmaster wetu wafunge shule na watoto waende nyumbani. Piny owacho rito dwaro mar KUPPET kendo bang' dala 7 bang' kwayogi ogol bilion 30.5 ne skunde mag sekondar kod kuonde tiegruok mamalo. E wi omenda ni bilion 7 ochwal ne junior school mag piny owacho ka bilion 16 to mi skunde sekondar ma ji dokie pacho kata junior day secondary schools. Ne somo mag kuonde tiegruok mamalo piny owacho chwalo bilion 6.7 e chenro mag hola mag HELB ka bilion 3.9 gin sire yor scholarship. E hiko omenda ni, piny owacho koro osechwalo maromo bilion 32 ne hola kod bilion 12 ne sir mag scholarship ne jopuonjre manie kuonde tiegruok mamalo. E chak tam manyien riwruok mar jopuonj mar KUPPET nyicho okoni poni pesa ok noluwo jopuonjre skul e wang' sa kaka dwarore, to skunde mag sekondar biro bedo kod ng'anyo maduong' e pacho kae. Diana Olonde, Ramogi TV. Riwruok mar Governors okichore gi chien kod midhiero maduong' ma lakteche osebedo ka yuago e wi chopo kare ogirimiti mane ochuoye kogno e higa mar 2017. E twak margi kod jofwambo kokalo kuom jakom margi Governor Anne Waiguru, gikone nyaka ne chuo kogno e winjruokno, piny owacho mamalo pok ochwalo negi omenda ne counties mar chopo kare winjruok makamano. Ka koro giwacho ni lakteche mabiro dhi nyime kod ng'anyo, county ka county biro kawo negi okang' mager mar chik. Riwruok mar KMPDU to koni pok gidhi ataro mar chik mora mora mar doho. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Juma mar 2 mar ng'anyo mar lakteche pachoka, jokanyo ma ochung' ne tieko midhiero mag lakteche chapni kendo temo manyo kaka giloso. Kawuono riwruok mar Governors ka otelnegi kod jakom margi Governor Anne Waiguru obedo mabor kod thoth dwaro mag lakteche, ahinya to ma okelo kanyakla lakteche duto ma en ogirimiti mane ochopie higa mar 2017 mapok oketie tim nyaka kawuono. Governors koni piny owacho mamalo pok ne omiyo gi omenda mora mora mar chopo kare ogirimiti ni. The CBA was signed by the national government and counties were not funded as was expected to implement the same. Nevertheless, counties have progressively made efforts to ensure that the medical practitioners are adequately remunerated. We appreciate that health is a devolved function and as it is not adequately resourced. However, all counties are funding health to the best of their ability according to their available resources. Kaiwi weche magokumba mag thieth, Waiguru koni county ka county chudo kaluwore gi nyalo magi, kendo jochiw thieth go winjo twak kod counties ma ondiko gi. According to what each county can afford, and this has been progressively achieved over time with majority of the counties being able to provide medical cover, not again just for medical practitioners but also across for all the staff that work for the counties.
Gino mar riwruok mar lakteche okwedo ka gikone chike kod chik ma governors osebedo kaseyo. The issue of comprehensive medical cover is really not dependent on the budget that counties have. We have a national circular from SRC to which each job group need to have this particular comprehensive medical cover. And that's why as we speak, we have quite a number of counties, more than 15 of them, that do not have the comprehensive cover. And it forces each and every doctor to actually go deep into the pocket to find, to get the care when they go to the hospitals. Chung mar riwruok mar governors, en ni biro kawo ndamo mager ne lakteche ma ok bidokie tich, gino mabende tend KMPDU oseyo. We also call upon the doctors who are on strike to go back to work pursuant to the court orders issued on 13th March 2024 and 15th March 2024, failure to which the respective county governments who are their employers will be at liberty to take any appropriate action or disciplinary action. They should have said, no, the court has found you in contempt. So there's nobody as a union or as doctors who has not complied to court order. And if we have not complied, they have an action to take, which they have not taken. So we keep saying that the judge ordered for discussions. And if they feel that there's somebody need to be threatened, that they can go ahead with it. But riwruoge gi kata kamano bang'e odiochieng' makawuono obago romo mar twak ewi ng'anyo gi. Romo ma odiochieng' makawuono kendo ok onyago olemo. Judith Omondi, Ramogi TV. Johera mag duond bura mar ODM dhi ng'eyo chal mar yiero mar koro gwenge mar duond bura no chieng' tich ariyo juma manyien. Jakom ODM en John Mbadi onyiso jofwamb weche ni yiero no mane ochan bago dwe manyien inyalo chwal nyime kaluwore gi onge mar komiti matayo yiero. Chris Owino nigi ler mar wachno. Ndalo adek kende motelo ne dwe mar ang'wen, jakom duond bura mar ODM John Mbadi oloko e chuny johera mag ODM bang' wacho ni yiero mag kor gwenge mag duond burano mane ochan bago dwe mar ang'wen higani inyalo chwal nyime. There could be some challenges to that because our board or our committee, election coordinating committee, is not yet in place. So we may not have party elections in April, but that is a decision that the party will take. Yiero mar ODM ne ochan bago dwe manyien, kata kamano Mbadi wacho ne ler malong'o e wach makamano dhi wuok juma manyien e kinde romo mar komiti mochung' ne yiero. We are having a central committee meeting unless indicated otherwise on Tuesday next week of 2nd. That is where we are going to take a decision as to whether we will proceed with the grassroots elections as earlier been indicated for April. But there could be some challenges to that. Ewi piem mar siasa kin Governor machon Mombasa Ali Hassan Joho kod Wycliffe Oparanya, Mbadi ojiwo jogo duto man kod dwaro mar telo ne ODM mondo bed kod horuok kendo thegore kod gigo duto manyalo baro ODM. Those who want to lead this party and those who are interested in the strength of the party going forward to exercise restraints, exercise patience, and allow the party leader to manage the party and together with the leadership of the party. Kata kamano, Mbadi okwedo pogruok moro amora e duond bura mar ODM. It has nothing to do with the so-called infighting. There is no infighting. What we are saying is there should be no discordant voices in the party and voices that would cause panic to our members and especially our support base. Joho osebedo ka goyo koren en moro motelo ne ODM poni ogai margi Raila Odinga oyudo kom AUC e kinde ma Wycliffe Oparanya bende neno ni en ema onego tel ne ODM bang' chung' kod Raila Odinga kuom thuolo malach. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruoge mag jodak e kuonde dak ma Nairobi kaendi owuok chung' mosuo kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kuom chiwo thuolo ne joket mwandu mar gero orofa maboyo e boma kaendi. Jotelogo wacho ni kata obedo ni ok gitamre wach mar dongruok e boma, sirikand kaunti nyaka ler ne jodak chenro mong'ith kod omenda ma giketo tenge ne chano boma mondo bi ogeng' achiedh nade ma thothne ikelo gi dongruok mag oganda. Simfros Okinda miyowa ler mar wachni.
Oseyangore ne kar dak moro amora boma Nairobi, ahinya to kuonde dak manyangafu. Koro chenro manyien mar gedo biro, kendo ute mag orofa maboyo igero koni kod kocha. Ranyisi en kar dak ma Kilimani, Kileleshwa, Lavington, e kind kuonde dak mamoko machon, ute ne ok oyienegi kalo orofa 4 kadhi malo. Kata kamano joket mwandu sani gero ute nyaka orofa 10 gi wiye. En gima koro chwany moko kuom jodak e boma Nairobi makoro wuok oko mar kwedo wach manowach kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mar chiwo thuolo ne joket mwandu ger ute nyaka orofa kata 25. While we are in agreement that there is a need to accommodate Nairobi's projected growth of 10.5 million by 2050, we wish to categorically state that the governor's approach blatantly disregards the correct legal procedure and good order. We further wish to unequivocally state that the Physical and Land Use Planning Act, PLUPA 2019, as is commonly known, is the ultimate planning law in Kenya. Jodago ywak ni kaunti ma Nairobi pok onyalo kata chano ngima oganda masani odak e boma makale achiedh nade mathoth kamoting'o koso pi, oula, chenro marach mar pi taka e kind weche mamoko. Onge shida mar ute Nairobi ka, mano gima bro ng'isi. Gima tiere shida mar mantie ni ng'ato onge pesa manyalo nwang'o ot. Sani kidhi adhi Embakasi wacha, ibro nwang'o ute kata 2,000 man vacant kawuono. Ka ute matindo man tiere sani gi siwe jotame kaka kies bro wuok noe kata gweng'. Piny ng'we sani Nairobi nyocha koth ochwe, siwe jo muoch kila mahali kata nyaka town kawuna kadho CBD kanyo anongo ga siwe mola everywhere. Onge ndache onge ang'o. Koro en odo shughuli ga gik onge ng'ama nomiye tij pilano. Florence Nyole ma en ogaye mar jogor ute kod jalony e chano bombe Patrick Adolo yango ni gavana Sakaja odhi ataro mar chike matayo chenro mag pango ute e boma, gino magiwacho ni nyalo biro kelo achiedh nade ne ngima oganda mathoth modak e boma. We're in trouble because they cannot just fathom the complexity. They cannot fathom it. They cannot even begin to understand how complex this space is. And so they think city planning is reduced to heights. You cannot reduce this complexity to a story about heights. What do you take us for? The 2014 Nairobi Integrated Urban Development Plan, new plan as is commonly known, identified 7 subsectors that had been earmarked as critical zones requiring further detailed planning. We even note that bids for the planning of Woodley Estate, Ruai, Kasarani, Embakasi and Kibera were put out. Yet to date, this process has not moved forward. These plans and procedures, as laid out in law, would ensure the creation of a shared vision for Nairobi by Nairobians. Jodagi bedo kwedo wach mosebedo ka wuothe mbui ni jomoko koro ok dwa mondo mi jomo chan ochore butgi emomiyo gidwa mondo mi gedo makamagi otim e kuonde ma gidake. Okinyalo wacho ni jomodak Isili no pogre jomodak Kileleshwa gin human beings. So apani mano is not concerned marwa in Lavington. Concern marwa any gino bro impact negatively on the environment. Bro chando wa kako nego bino dak ok bibero maber. Koro no gingiso ka gibro timo mondo jogo bir jo Islands go wanwong kod gi wach. Jodak gi obono mar dhi e doho kendo chungo dongruok madhi nyime kaunti ma Nairobi nyaka chieng' kaunti puodhre wi wachne kendo keto kenge makare mag chano boma. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Wadhi yue moro machuok kudugo to podon weche manyien mobro kelo irika inde tano kuse orote wari adeka uchiel nono Ramogi TV ma Tobias Akande wachni aluwo chenru maber kan Mombasa. Erokamano Tobias agero ni nam chumbi dhi maber. Wachoni ana wuoro wach mar mibadhi mogoyo tache pacho kae ndie. Eric Odemo kaya chunge Kanyamkago, Trevor Musna Nyota Benson. Kenya ni mibadhi otimo match. Kambolea tinde yuso mana kite awuoro. Wachomo kure. Ramogi TV anokane osiepe nani mane serikal ka wacho ni daktari onego chaka chon mondo gidoge tich. Ng'ama dhi winjo gi onge chakuru mana chon na Albert Oweno Luendo bara Lego West. Erokamano ahinya. Wadhi yue mara machuok kudugo to podon weche manyien mobro kelo irika. Kik dhi mabor ahinya. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada kutoka mazoezi nikasema acha nijiwekelee kidogo.
Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna ukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele, alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Warwaki kendo ni jatend migao mar riwruoge Saga Simon Chelugui ojiwo riwruoge Saga mar Harambee Sacco Society mondo jiwre kendo keto kenge mabiro ketonegi kama ber e chiro mar Kenya mana kaka kinde mokalo. Chelugui kata kamano ne opuoyo kenge mar Harambee Sacco osegoyo kendo dongruok moidho nyaka tamala 6.2 kipimo gi higa mokalo ma kwan ne en tamala 5.3. Ne olose kinde mane Harambee Sacco ne sidho chenro mar gin godo mar uso ber mar Saga no endo kendo juolo yuto margi. Not the expensive external funding. Our getting of 4 billion shillings. As we speak today, regulated SACCOs are not allowed to invest in capital activities like property and building without an annual general meeting, without an annual delegates conference, without regulatory approval. That means they are guided and their investments is evaluated by a third body to see their viability. So it's not possible in the regulated sector, regulated SACCOs to go into erratic decisions, investments. The second issue is the level of management. The level of management is still low. The use of technology is also low, so they are bound to be attacked. Bernard Wafula mar Bungoma kod Beatrice Weyu mar Kakamega e joloch mag tugo mar Sikiza Chapa madhi mbele seche mowuoyni. Joloch go nodhi dala kod siling 50,000 e tugo manyaka ne sechegi osegolo mech ne jotugo 46. Bende ne giyudo thuolo mar romo kod jawer magihero men Mercy Masika e studio mar Citizen. Sikiza Chapa en tugo maketo jower machiegni gi jowinjo magi kuom miyogi thum e yo mawinjore. Mondo ibed jatugo mar Sikiza Chapa, or ote mari *487*3 mondo iyud Sikiza tune mari mihero kinyalo bedo jaloch. Hii pia hapa ni gift hapa yako mami. Na nawasalimu sana na nimeshiriki mchezo wa Sikiza Chapa. Yes. Na nimekuwa mshindi siku ya leo. Naam. Na nafurahia sana. Asante. Na hii mchezo ni rahisi sana kushinda. Unafanyaje ili uweze kupata pesa? Unaweza ukadial 2 yes 487 *3#. Asante. Nimeshukuru sana. Umeshukuru? Wow. Ulichagua Sikiza tu na ukapata pesa. Hebu mjuze anayetizama kwa Citizen TV, Inoro TV ama Ramogi TV ulifanyaje? Nilichagua Sikiza tune *4
87 star 3 hash. Yes. Ndio nikapata hizo pesa. Wadonje weche mag tuke ni johera mag tuke mag Safari Rally kwano mana seche kapok tuke mag WRC Safari Rally chakore ayanga odichieng' makiny. Derepe mapacho ka endi kachiel gi mowuok e pinje maoko kotelne gi jaloch mariga mokalo ma en Rovanpera nobila achiel kuom lap ma Naivasha ma ibiro tigo e piem weko. James Opondo miwa ripodno. Emitoka mar Toyota Yaris GR Hybrid R1 kel Rovanpera mawuok e piny mar Finland kendo jaloch tuke mag WRC Safari Rally higa mokalo cherore e achiel kuom ndara mayudore e kar rito le bunge Mandulele Conservancy. E orakono mane okelo kanyakla derepe mabiro chako tukego kiny, Rovanpera notieko thuolo mokwongo gi dakika 3 gi nyiriri 3-2 kiluwe gi Neville Thierry manotieko nyiriri 1 toke. Kinde duto wuoth madhi Naivasha e kinde mag Safari Rally kelo ga midhiero ne jowuoth ka sirkal higani okumo uso kong'o ka achiel gi chungo geche e genga paya mawuok Nairobi kochomo Nakuru. Tongona e bath nam ma Mo South bende oler ni ok bitimore higani. Kane wuoyo gi jofambo, komishona mar gwenge mag Hoho mar Okak Abdi Hassan bende olero ni arita kwe ong'aw e ngas mamalo kokwayo johera mag tukegi mondo oluw chike mag apaya. Wafuate maagizo vizuri ili tupunguze msongamano ambao tunatarajia utakweko. Kwa sababu msimu huu ni msimu wa Pasaka, shule pia zitafungwa, watu wengi wanataka kuja kwa mchezo huu wa Safari Rally. Kwa hivyo kutakuwa na msongamano ya watu na magari. Na kwa hivyo tunawaomba wazingatie kanuni za barabara na pia wafuatilie kwa makini matangazo ama ilani ama mwongozo ambao umetolewa na serikali. Korka kore jalup director mar KWS Joseph Dadacha wacho ni chenro makare oseketi e kar rito le bunge ma Hell's Gate ma en achiel kuom kuonde ma ibiro bage piemgo. Gwenge ma Naivasha biro rwako welo mohewa 10,000 ka piem mahigani olure gi nyasi mag Pasaka. We have put in place very robust measures to address issues of pollution, littering and all this. We have also put in measures to ensure minimal damage is done on the environment. We are going to designate areas where parking and other activities will be undertaken, and under very strict control and supervision to ensure the integrity of the habitat, integrity of the area is left as intact as possible. Jatend piny William Ruto biro yawo ayanga tukegi e kar romo ma KICC kapok jotugo dhi alap ma Kasarani ma en kidieny mokwongo e tuke mag WRC Safari Rally. Bang' Kasarani ng'wech gi sungruok biro kwako ndara mochimo Naivasha kama johera mag tukegi biro rito gi liyo piem kochakore chieng' tich abich. Nyaka sani Rovanpera omako thuolo mokwongo e chung' mar derepe motelo ne tielo mar adek ma Kenya. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Tim mar Talanta Hela moting'o jotugo ma higi ni piny ne 19 dhi nyime gi tiegruok e kar puonjruok mar Gymnastic Academy e boma mar Tarragona, piny mar Spain. Timbego keto ikruok margi ne tuke mag nus finals mibiro bagi otieno ma kawuono. Stanley Okumbi, ma en kocha mar jotugo ma yawuoyigo, lero ni timno osenyiso kit tugo maber ka kuonde manigi ng'ikruok gibiro loso e kinde ma jotugo biro chako tiegruok margi bang' tieko tuke mar laro kombe mar Daurada man Cup. Nyithindogo ma nyiri bende osenyiso kit tugo maber bang' loyo tukegi duto mag grube manomiyo gi thuolo mar donjo e nus finals. Venye nimesema ni one match at a time, hiyo imeisha, so tuna focus on to the next and we have to fight again
nilisema we didn't come to participate but to compete. So wacha tena 90 minutes, no, actually it's 50 minutes itamua. If you can try to keep them together, because I understand that most of them maybe they are not in school. If you can try to keep them together so that we organize for them competitive friendly matches, top tournaments. If you can get actually every week you can get for them friendly matches, then you get at least maybe every month you get for them like 2-3 weeks of training. I'm sure that we'll have great players here. But if we say that of the tournament, then they go home, we leave them alone, then actually we'll be doing nothing. Riwruok matayo tuke adhula pinje duto FIFA obwogo mar kumo Kenya bang' romo mane ochan bagi gi riwruoge matayo tuke adhula pacho ka FKF gore Luanda. E oboke mane ondik ne jagoro maduong' mar FKF Barry Otieno, FIFA lero ni riwruogno mar FKF nyaka koro bag romo margi mar AGM mapiyo kaka nyalore motelo ne yiero ma ochan dwe mar 10 higa mwantiere ni. FIFA koro wacho ni ponono ni FKF okotimo romo margi, Kenya biro mi kum. Doho mamalo ma Mombasa nochungo kuom kinde romo magalamoro mar FKF bang' jafwambo Milton Nyakundi chwalo bura. Bas wadhi chenro wadhi yue matin kwa duogo to donje chenro mar buch jopiny gimomi wadhi go mbaka mar chochni manie apaya kata rito ngima manie apaya kata masira mosebedo katimore apaya en nikech sani koro ji dhi e thuolo malach mar yueyo mar Easter. World Rally bentire kanyo miluongo ni WRC Safari Rally nitiere, nyithindo bendo loro sikul, lakini gimoro momako chunywa ka kabisa ineno gimosebedo katimore ka endi nyiso ni kwan ji duto mosetho masira mar apaya higa mar 2023 ne gin ji 1,012 to higa mwantiere sani ni gin ji 1,090. Nyiso ni to higa to pok orumo, nyiso ni kwan no idho. Ang'o marach? Derepe mokti ndara maber, koso ndara go maricho, koso mtokni maricho, koso mtokni maricho, koso ji pok otiegore yo makare. Mane mbaka mobro go gi welo makoro moko sechopo e studio kama Karius Orwa, en jalonye weche mag ritruok e apaya. Engineer Joel Akomo Pere, jalup director mar nono nyamburko NTSA ni kodwa ka, to gi Owuoro Tet en japuonj derepe. Wabro go mbaka no bang' dakika moko matin, kik idhi mabor ahinya. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join NiText bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora mogia jong machiegni en weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Teacher Beach kochakore sang'wen wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yonja wauntie kikubed mabor ya krom gajen kech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco.
Rumba ni ninja the entertainer wajo maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawachuni kete manaka. Ticha Beach ka Ticha Beach sangweno tieno. Gingwono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Odinjili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main koto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mugia jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wachaka ne chenro maro mar buch jopiny. Wendwa ni e studio ka koro. Erokamano ahinya Makarius Orua, jalony e weche mag ritruok e apaya. Erokamano ahinya Engineer Joel Akomo Opere bende nitiere kae ja NTSA. Erokamano ahinya gi Wuoro Tet en japuonj mag derepe. Erokamano ahinya kuom miyo sechegi. Engineer bro chako kodi kaendi. Nwago kwano seche mane wawuoyo kaendi. Wayudo ni atamalo 7.7 ji 1,090 osewito ngimagi e higa mar 2024 to higa mar 2023 ne gin ji 1,012. Mano nikech ang'o? Erokamano ahinya. Aparo ni mokwongo watimo mos kuom jogo moselalo ngimagi e yore mag apaya, to kuom penjo ang'o momiyo medruok osebedo kuom jogo malalo ngimagi e apaya. Adieri e dwe ma wantiere mar adekni wasebedo kod masiche mag apaya modwa medore ahinya, kendo nonro kwanono gimomiyo ajali gi timore kata masiche gi timore nyadi mathoth. Kwang'iyo ajali kotimore nitiere factors mang'eny moluwo ni causal factors mamiyo ajali timore. Samoro ken mana gimoro achiel mokele ni giluwo. Mokwongo wang'iyo kaka gari bende en kare, maluongo ni roadworthiness of a vehicle. Nitie gimoro cha kwang'iyo maluongo ni infrastructure kaka apaya kaka gi furniture mag wang'ayo. Samoro wang'ayo go kona, samoro markings, signages, mago bende wang'iyo. Kaeto wachako wang'iyo gik machalo mamoko maluongo ni driver behavior. Kaka joriembo, kit joriembo ka gin e wang'ayori.
mang'eny kuom masiche mag apaya ma osetimore e ndaloni ng'eny gi gin kuom wuok kuom kit joriembo. Kit joriembe marach. Mang'eny. Nikech ibiro yudo ka samoro ng'ato dwa kadho jomoko to ok ong'i. Okadho akadha gi wang' teko, moko ng'iyo chike mag apaya ni to en continuous yellow line, koso bende ong'iyo kocha, samoro gari moro biro, to samoro kanyo bende en kar kona, to en odhi adhiya gi tok moruodho, kendo okadho akadha, odwa mana nokadh geche mamoko gi thuon. Koro e yo machiek, medruok mar masiche mag apaya osebiro ok nikech ang'o, to nikech maduong' ahinya en kido mar joriembo kata jotige wang'ayo. Well, kila ne Owuor Otete en jalony matiego derepe to en kodwa yoro mar mbui kaendi. Owuor bende yie gi wachni, derepe ma kitgi richo koso lony gi ema ne piny. Kido mar dereba gi lony mar dereba ni piny. Kanyo owacho adier kabisa nikech iyudo ni kin jariembo to ikia road mark onge kaka obro konyi. Iwinjo gimoro ma common ma wacho ni yellow continuous line, line maratong chande. Iyudo ni ng'ato seriembo higni 20 lakini okia ni omino ni ok onego ng'ad bathe kocha. Koro iyudo ka puonj monego bed ni jariembo nigo kalure gi syllabus ma wan go Kenya okotut ondhem. An apuonjo e pinje ma oko sani, an e piny mar Qatar, mondo ng'ato oyud license mar riembo mtoka, ohingo PhD, ohingo masters. Dhano rem e riembo mtoka sama gidhi e piny. Ng'ato rem kata dibiriyo. Iyudo ka ipuonjo matut. Piny ma antie mar Qatar ni, ka wang'iyo e higni 8 gisemana wito ngima mag ji 124 e higni 8. Asebet kang'iyo ngima ma wawito Kenya. Nantie Kenya dwe mar 11 kana timo interview na wacho ni wachomo kuma wadhi wito ngima mag ji 15 e odiechieng'. Lakini sani lit nikech koro yudo ka e masira achiel wawito ngima mag kata 20. Koro yudo ka somo mimiyo joriembo mani Kenya ndhem. Aluongo ni joma chwalo mtokni, joriemb mtokni, derepe tin kabisa Kenya. Jochwal mtokni ng'eny, opong'o ndache ma Kenya du. Tiyudo ka wakawe kaka piem. Mondo ng'ato oriemb ndege ama mondo ng'ato bed daktari, nitie higni manyako kal eka tiege. Lakini chopo e riembo nyamburko ma wan gogi, owadu nyo puonjie pap e cho iwuok, nye idha pigo e cho iwuok. Ng'ama wuotho gi tiende ndara odak mana ni dereva nena, to dereva bong'eyo ni ng'acha be nena. Koro iyudo ka puonj ni piny, nikech piny ma wantie ni puonj ni malo. Ok ni masira ok timre lakini en moro ma ohingo ok nunyal chunge. Ok unyal chunge kata kitime gi item gi tiegruok ma in go duto ok inyal chunge. Obedo ajali. Lakini iyudo kama Kenya ok en ajali, ma Kenya en nek. It is a crash, en nek. Wana jok ma wakawe akawa mayom. To lit nikech kata king'iyo NTSA nambni kwan magimiyowago mago mana ma oful mobedo reported. Nitie ji adi matho e yor afaya to ok bed reported ng'eny. Wan mane dwe mar 3 namba no ohingo 1,090 miwacho no. Namba no hao 2,500 nikech an gi network mara. Sasa ma accident otimre, an gi groups
gipos to kang'iyo statistics ma an go, kang'iyo kwan ama chenro ma an go, number 1 ni malo kabisa. Okay. Odhi medo bet malo. Okay. Wadhi duogo mondo wagone mbaka ni to kare koro onego watim nang'o ka, lakini koro wawinja ni Makarius wacho nang'o en jalony e weche mag ritruok e apaya. Makarius, ang'o marach in kinene? Erokamano ahinya Trevor Mbija. Amor ka wa network machal kama gi Owuoro Tete gi engineer. To mokwongo an adwa kawe gi approach mar system approach. Mano e gima adwa wacho mokwongo. Wan koro wadhi e root cause analysis, but system approach wacho ni chenro mar Kenya e yore mag ritruok e apaya en mane. To gima kelo gini en ni ji osekawo tich mar riembo mtoka kaka wacho ni mandhem kata ka tich moro moko chuno. Joma ose we dala kucho kata mono kodhi school maber ema wacho ni atere driving. Koro ji ntiere system ma ji oketo kaka country mamiyo okwan gi systems iluongo ni hazard identification and risk assessment. Mag safety by design ndechewa simulation mipuonjogo drivers Kenya ka. Ng'ato opuonj Nairobi ka to odwa kawo mtoka odiochieng' achiel odhigo Mombasa, odhigo Kisumu. To en ng'ama riembo mtoka machiegni e estate kuondgi. Koro system maro kwa nyalo upgrade mobed very strict mondo mi bed driver ntiere gik mang'eny mikade. Number 1, medical fitness. Ji adi mani ndara ka man gi tuo mar epilepsy, man gi tuo mar pressure, man gi tuo mar diabetes to girembo mtokni. Ji adi kido ma Owuoro Tete gini wacho. Kido ma driver behavioral marwa to gi roads wa systems magi gik machangia sana kelo ajali e Kenya ka. Koro system approach number 1 from piny owacho. Yes. Engineer, somo mar derepe ndembe? Mano to kabiyo ga ahinya nikech the driving school curriculum, driving curriculum ma itimogo training ne drivers ma Kenya notimne lokruok mobed aligned gi international standards. Mane momiyo iyudo sani ka in gi driving license tiyudo ka classes mane wang'eyo chon ka iyudo ka sani ochako migi categorization mopogore. Nikech ang'o? Because gibedo aligned gi international classes and standards. Meaning ni kata puonjo kata tiegruok bende oketi in that standard. To gimo anyalo wacho manyalo yugo partially ni nitiere okenge moko ma kipimo gi pinje moko tiyudo ka seche moko pok watimruok nade, pok wachope wang'e kaka owinjore bed. Kuom ranyisi kaka wacho kaluwore gi Traffic Act Cap 43 dwaro ni kata ka driver license ni orumo kidok renew owinjore otimni gimiluongo ni retest. Owinjore chako cheki gi otimni medical test kaka nowacho cha. Mano madwarore otimni medical test nikech rumar ndalo nyalo miyo isebedo kod lokruok mar dendi kaka wachi nyalo bedo gi diabetes, nyalo bedo gi epilepsy, samoro koro wang'i visibility kaka ndalo ti wang'i koro ok nen, dwarore koro upgrade gi kiyo. Koro mago gik mowinjore timruok nade otim. Tiyudo kamano adieri training marwa noja pok wachope ang'owa e okenge go compare gi pinje moko. Iga mokadho the National Transport and Safety Authority dual motiyene ma bende atiye kaka Deputy Director Motor Vehicle Inspection as Engineer Pere Nyaroya. Iyudo ka ne watimo ma kendo nokete mondo mi jok mane biro timo renewal of their driving licenses ne bedo subjected to retest. To kaka kawaida wan jo Kenya ji nochako go nduru ywagruok nang'owa kod muodo lak. Nokete ni weyo yueye mang'owa matin. Adieri dwaro mar NTSA gime pango kaka watime to wadwaro ni wachopu kanyo. Mana nitiere ng'ikruok. Ng'ikruok nitiere matin. To wang'eyo ni seche moko inyalo uyo, kok inyalo uyo tinyalo ringo, kok inyalo ringo tinyalo lak,
inyalo wuoth, kok inyalo wuoth tinyalo lak. Gima duong' ni chiko kama timruok nade, kom direction midhiye. Mana kaka Isaya 40 wacho ni jogo mogeno kuom Ruoth Nyasaye biro wuyo kongoe. Gibiro ringo ka giyol, gibiro wuoth. In that aspect, kok inyalo wuyo tinyalo ringo, kok inyalo ringo inyalo wuotho, kok inyalo wuotho inyalo lak. Kata obedo ni pok wachopo okang' mowinjore wachopie, I can confidently say ni wanie yo makare. Magara system ma orwa wacho ni ok ti maber ni ok yiego. Jomoko ipuonjo riembo ka daka matin to nosigolo mtoka odhi Mombasa. Mano ing'e ni ng'ato inyalo puonj adieri, kata wang'eyo ni kata sama kaka inyenye japiko, yudo ka ng'ato riembe mane pap moro to bang'e ochako. To gima ng'e ni sani to mondo kata kitimo training kamano to mondo mi yud license. To ok inyal chidha kaka chon ni yudo license. Mokwongo nyaka ibed registered through a driving school. Aito driving test te no go le lwet police, no kel e lwet NTSA, approved driver test examiners. Mama no semedo quality odhi malo. And again, kama nyalo wacho ni manyaka watime medruok sani en gimiluongo ni digitization or automation. Masani koro wawuokie e tiegruok mitimo mar board cha ni dir gol gari nika itere kucha. Koro wasani wadhiye automation makoro watiyo gi simulators. Makoro in kidonjo tikwongo ichako gi wang'i mikwongo ichako nigo gi medical mikwongo ichako kodi. Ichako wang'i ka in short sighted i-prescribe ni kiyo mowinjore, irwaki ka in long sighted ichaki prescribe ni kiyo mowinjore timok ni bedgo. Ichako medical condition ni kore kidhi e simulators idhi timo penj ka kikadho kore kidhi another step. Koro wagolo moro ma gole kacha makech mache to samoro ng'ato nyalo ng'iyi gi wang' mopogore. Mano gik ma watimo mondo mi koro wachopie rang'iny mar tiegruok mar derepe mowinjore, nikech curriculum marwa sani is in compliance with the international standards. Owuor jo Qatar to time nade nikech samoro kaka engineer Opere Nyaroya wacho ni wambe wan gi tiegruok mong'ith kae, lakini koso wan gima thago en mibadhi ni ng'ato ok dhi e sikundno odhi okawo license teno wuok ochomo kumochomo. Jo Qatar to time nade momiyo ng'ato ka ng'ato ok nyal yudo license nyaka oti mana matek? E piny ma wantie ni gichako gi wang'. Kifail, kiremo penj mar wang' to kinyal yieni. Kiwuok e wang' tidhi e theory. Ok kaka wan ka wabiro to ni isiemo ni 3-4 ni ng'eyo tisudo. Nyaka ing'e science te. Kiremo achiel dong' kanyo. Nyaka chieng' ing'egi. Iwuok kanyo tidonje practical riembo mtoka. Ikwano ni seche. Ka iwuok Kenya ka in gi license ting'e riembo, ibro miyi seche 60 pile kipuonji. Traffic department ema ran skunde maka. An kaka japuonj ariembo mtoka sama aonge tich. Katimo mistake, katimo makosa, imaya lesson mara. Iriembo mtoka mar gear, inyalo riembo automatic. Kiriembo automatic, ok inyal riembo mtoka mar gear. Ikalo taya makwar, ibro chulo $6,000 maka. $6,000 maka en pesa mahao $100,000 ibro chule. Okanirom gi police endara, okanirom gi authorities kaka NTSA endara. Kamera tiyo, kama koso yudi, to maki. Yudo masira endara, kata ni gwaro mtok ng'ato, girango kamera. Basi duoki e class. In gi license lakini idine. Iduoki e class seche 40. Ikalo, itimo penj manyien. Ikalo, imi. Koro yudo ka puonj magichiwo ka
en puonj matut. To awacho niya, ka engineer wacho ni watemo, Kenya temo, kinde mag mpira mar adhula kane itimo Qatar ka, apuonjo jo Kenya 3,600. Ka giduogo limbe Kenya, ok ginyal riembo Kenya nikech kalure gi puonj mwamiyogi ka, gineno dhoudi mayawo masira. Iyudo ka kiriembe pinje maoko gi, kiduogo riembo Kenya to tami kabisa nikech marwa en lweny, wane paw lweny, ok wane paw ndara. Temo miyudo ka janyuol wuok gokinyi onyiso nyathine ni ang' nakelni rabolo godhiambo, ok oduog, mtoka nogweye, ok oduog, otho. Iyudo ka masira pod medo makowa. To injinia, an mana gi kwayo achiel. Wawek wacho ni pod wan mabor. An aja Kenya, ok an kenda ka. Wang'eny. Waseyudo somo matut. Maka wanyalo duogo bamiwa thuolo. Erokamano Joramogi nikech koro umiya thuolo e kinde mang'eny takelo somo makonyo ji nono. Koro injinia, an mana gi kwayo. SACCOs ng'eny Kenya. Nyalo design program ma wanyalo chopo nigi nikech Nyasaye nyoyawonwa dhot, oketwa e okang' mamalo, an oketa okang' mamalo zaidi e pinje maoko gi kochopo e weche mag rito apaya e puonj. A design syllabuses, atimo gigi duto. Jo Kenya ng'eny manyalo timo gigi. Rwakuru ji duto manigi chuny mar puonjo. Iyudo ka nitie tenga adek. Wawacho ni makosa mar ng'ama dhano, human error. Waduogo wawacho ni environmental error. Waduogo wawacho ni mechanical error. Reba oyanyisie gimoro ka ni e piny ma wantie ni, ka mtoki okethre, abiro ni kane garage. Ka mtoki okethre, ok nyal losnigo e garage. Ionge gima luongo ni report mar police. Nyaka idhi ka police bi wach ni mtoka engine mare chwero mo. Indiko ni tichulo 4,000. Bas tidhi e garage. Tilose. Kitieko tidok ka police. To giwacho ni oselose. Sira mora nyalo yudara. To bed ni en injin manyadhi loso garage no iloro. Ok wawinji maler mogik no ilal matin. Iwacho ni ang'o motimore kose mi report isedhi e garage tichak idok ir police mondo inyisi ni koro oselos mtoka. Kaeto ka masira mora nyalo maka e ndara. To gichako timo nonro gi garage. Nolose, negiketo sai, nolose nadi. Koyudre ni ajali momaka no owuok nikech gino. Imako gi, itweyo gi, to garage no iloro. Nyisi gimomiyo e higni 8 ji 124 kende mosetho e pinyni. Wan ibro gweyo diel, ibro gweyo guok, idonja donje garage mora, itedo ni mtoki, idonje ndara. Oko bedo certified. Nitie gik ma waluongo ni environmental factors. Ka koth chwe, nitie speed mok inyal riembo. Ka yamo ng'eny, nitie speed mok inyal riembo. Kong'weng'o nitie speed, nitie nderni mok inyal tiyogo. Iyudo ka masira mang'eny mamakowa sani omakowa gi nyithi skul gi jo trailer. Nitie seche ma trailer ok ringe ndache ka. Gin gi ndadni gi. Nitie seche ma nyithindo dhi e skul ok iyud lori e ndara. Mana nyi mtokni matindo gi matero nyithindo e skul. Gigi duto wan jo Kenya mochokre ka ema nondiko gi piny. Serikal maka oketo gi into enforcement to gitiyo.
wanyalo timo maber dala. Erokamano Trevor. Orwakare ang'o mathagowa? En mana mibadhi. Kadang ket gik ma koro iwachonwa matimore oko mowuor lerono maler. Kadang chak wacho sani ni chakre sama kama nyaka sama kama trailer ok rengi. Ma en gima kata NTSA nosewacho kendo piny nowacho bende nosewacho. To pod iromo mana kodgi e ndara ka? Gima timo gi bende onge. Apani gima wuor Otet wacho kidok e gima nawacho mokwongo ni systems. The culture mar Kenya mwadake kata country wa. Culture number 1, kata obedo ni engineer gini temo okodwa bedo kan wabiro complain. Wabiro ka mondo wayud suluhisho. Wanyalo timo nang'o mondo Kenya obed maber. Gitemo maber sana kako wacho, lakini mibadhi kata kawuono kwa neno news. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Kop mondo miyud service NTSA nitiere mibadhi manyaka ikale mokwongo. Okay. Engineer nyalo bedo gi chuny maber. Wasetwak ga kode ka. Chuny maber kendo gi jingo mar loso. To iye kanyo te sako margi nitiere joma are not willing to perform kako perform. Kadhi mbele kidogo anyalo wacho ni nyaka identify high risk task. Nikech high risk task biro gi severity mar loss mantiere. To kwa ng'eyo maber ni ndara inyo joge wawacho ni work smart go home safe. Kako wacho ni kigone nyathini ni ba itange inene godhiambo. Ang'ama wanyalo timo mondo wadoge ma. Gimoro wacho ka ni simulators. Skunde adi ma Kenya ka. Nikech adwa ni mondo gimiwa regulations. Wan gi skunde adi mag private ma offer simulation. To gimoro badwano ukonya kai. Ka ng'ato osebedo motiegore maber e driving. En karang'o ma ng'ani bi podhi ni koro riemb mtoka long distance. Kose en ano mi license endorsement o team in panic control mar gari, mechanical understanding mar gachi, behavior mar driver, en ng'a mabiro wuok gi ng'ato ka ma NTSA opuodho ni in wase mi license wa endorse koro iriembo bus. To the first assignment mari dhi Kisumu kata dhi Mombasa kata dhi Eldoret kata dhi Moyale nitiere ng'ama dhi kode maduogo miwa report ni ng'ani koro to wanyalo wekende mondo koro dhi oriemb gari ni. Nikech aseneno ng'ama riembo mtoka gima kelo kata tho mang'eny kaka koro mar KU manjotimore ni. Driver no maybe nokong'e area no kaka chal. Environmental factors mowuor wacho ni. To overtaking, do you know your vehicle? Sami overtaking, being area miriembe mtoka no. Kiwuok ka sani Trevor, ateri yo madhi Marsabit, kapo kiriembo kuro. Joma dwa riembo mtoka matek kata dhi Moyale, nitiere winds mang'ado matek kabisa. To onge ng'ama ose guide ni area ni, these are the environment factors manyaka ing'i. Nitiere ng'ama miyo ga report mondo wang'e ni wan safe e ndara. Mago among factors makelo masira e ndara. Okay. Engineer, ang'o ma kelo pek no? En ji ema ok nitiere moromo, kose en mana mibadhi, kose en mana kaka Orwagi owuor wacho ni nitiere joma ok oyie tiyo, kendo ok oyie keto chike e ndara. Thank you. Mokwongo, we akete maler ni kiwuoyo kuom mibadhi. Mibadhi ok en gima is domiciled. Ma ng'ato do wachi ni NTSA ema nitiere mibadhi. Kata kaka nochiwo ranking, no onge top 10, kata no wache interior and all that. Mibadhi is a sin problem. Mibadhi king'iye maber en richo, which is domicile everywhere. Kamora mora nitiere mibadhi. Lakini king'iyo ibiro yudo ni agencies madilgi jok manyalo luongo ni hustlers. Matin gi interact gi dhano man piny ng'enyne ibiro yudo ka ibiro luongi nyigi nikech adieri gidilgi gi ji koni gi koni. Kuom ranyisi kikawo NTSA gi tich motimo, jok mo interact go, or interact gi derepe, or interact gi manaimbini, or interact gi japiko, ki compare gi agencies machalo kaka Kenya for instance, maka deal gi jok ma contractors ma deal gi billions. Okay, that aside, nikech mibadhi to is all over. En gima nyaka wakedgo mokwongo kaka gospel engineer, kaka ng'ama jayalo, to okwongo wachako kode gi weche mag chuny. Ni en richo, walokre, waayie. Kaduogo ki sirkal, to koro nyaka wati gi chike kod regulations manyalo thiro nya mar gigo. We wach niya, king'iyo e apaya, rito apaya, rito
thiro weche mag masirni e apaya, one kod chain of things manyaka wang'i. King'iyo pillar beach mag road safety kaluwore gi the UN Decade of Action, achiel kuomgi ma contribute to that ma NTSA deal kod pillars abich gi, to ma deal ga ahinya en gima luongo ni safer vehicles. Monda mane momiyo watimo nonruok mar geche, inspection mag geche, mondo wang'e ni geche maringe yorwa gi becho. Nitie colleague na be madil gi safety audit mang'iyo ni wang'a yore gi bende gibedo designed makare, gin gi signages and all that, markings bende ni kare. Kaeto wan gi gimiluongo ma very important makanye nyau osebedo ahinya mwaluongo ni enforcement. Ma bende mano momiyo ni winjo ka mbaka gore ni mondo duoke ntisa ng'owa e wang'a yo, mondo wadwa ti complementarily, wadwa ti kanyakla, wanyuak tich kanyakla gi police. Nikech ang'o, police ema nigi chik matimo enforcement, en mobiro chungo gari. To an inspector mano inspect gari. Magari ni ka ok en kare, to an inspector, an mang'e ni gari ni ok ni kare, onge gi inspection, onge gi road service license, by even having a look at it, ang'eyo ni tires mage, the threads are worn out, I can quickly inspect the vehicle. Koro kama nyawo osebede matin en enforcement. Ok ni ji ok ng'eny, jo Kenya ka jo mariek mokadho, emomiyo ineno ka ji riek Kenya ka maber, to en koro behavior change nyaka wakibedgo. Mar bedo luoro chike e wang'a yore, kaeto nyaka wati kanyakla. Momiyo wacho ni road safety is a shared responsibility. Nikech ang'o, driver inyalo bedo gi gachi maber, ini riemba kama ondiki, iwuok Mayu piny kacha, ichiko Suswa, iriembo below 70. To ng'ato to samoro osemadho gire moro, obiro wang'a yo, oriembo ng'we aere tete moko ng'i, ibiro yudo ka iyudorie collateral damage gima ne ok owinjore timruok nade ebedi. Emomiyo wacho ni road safety is a shared responsibility. Wabiro chayo samoro enforcement officers, jibiro bedo piye wacho ni siamo ni polise ok tim gimoro, jo NTSA okawo mana gik moko mosoyo to onge gima otimo, to wigi wil nya gino gogo gine magigolo to gine magimiyo Biblia ni kiki terwa temruok to warwa ng'o e kethruok. Yani gine magichako gitemo jo polise kata jo enforcers e timo gi. Koro waduto te nyaka watim our part. Emomiyo wacho ni road safety is a shared responsibility. Majatielo nyaka tim tije, japiko, jandiga, jangwari, ng'ato ka ng'ato nyaka tim kor ka kore. Owuoro weche ka duogi ane mbaka ni nitiere gimoro matimore dala kaendi into sani pod in Qatar. Mokwongo wan gi WRC Safari Rally, mar ariyo wan gi Easter weekend, mar adek sikunde bende olor. Debe ni en piny ma oko, Ramadan bende biro, debe ni en piny ma oko, ta ang'o madine watimo mondo mi masiche mag apaya kik timre. Nikech jonyuol osepenja penjono mang'eny, giwacho to koro WRC Safari Rally nitiere Naivasha ka, nyithindwa bende oloro, Easter ben Easter weekend, ji te dhi yo kono. Debe ni en jo Qatar, de gitimo nang'o? Nitiere geche moko madine ok giyienegi ringo seche makamagi, seche makama, koso de gitimo nang'o? Wan kaka jo Kenya wahero dhi piyo, wadwa ni iwuok moleo, iwuok saa adek, tidwa ni chop by saa adek gi 15, iwuok saa adek. Iyudo ka wan e piem, wahero ringo ng'weny. Sirikal maka oketo nyamburko mating'o ngima ji tek mondo iyud kata bas ka ringo 80 kilometers tek, giringo 60, idhi gi saa. King'iyo transport system, ka dereva oleo gi dakika 20 onge wach, to ka dereva chopo chon gi dakika 4 en lweny. Ang'o momiyo ochopo chon? Iyudo ka system maka oketo PSV ringo gi saa gi ngima ji. Ing'eni nitie gima waluongo ga ni peripheral view ama vision of tunnel.
sign mineno e ndara gi speed mar 40, kin gi speed mar 60 ok ibinene. Kin gi speed mar 80 ok ibinene chuth. Emomiyo joga ka masira otimre kipenjo dereba ni inena okoni ni onge gima neno. Iparang'o? Ok aparo ni onyalo bet kama. Ang'o motimre? Akia. Ok nowuondi. Okia adier nikech ok oneno. En e ng'wech mamalo. Safari Rally en sport. Ochal kaka World Cup. Kendo okelo revenue maduong' ni Kenya. Ineno kaka gi control funds mag-gi. Nitie safety zones, nitie seche ma gine unsafe zones. Ng'enywa oamini ni sikuku matindo tindo gi nyaka wadhi. Eka wadhi dala, wadwa dhi ng'iyo ute mane wagero, wadwa dhi ng'iyo puothe mane wapuro. Kochuni ni nyaka idhi. Nitie gima waluongo ni journey planning. Pang safachi. An kan Kenya, kadwa wuok nadhi kata Siaya, arango sa, ok awuok gokinyi, to kochuno ni nyaka wuok gokinyi, awuok gi esa mang'eyo ni sani mtokni madonjo Nairobi osedonjo. An kora awuok, ok adhi romo gi bas madongo dongo marango ni gidwa chopo mondo gilokre. Ing'iyo sa mari, kiriembo kilomita makama, ichung', iyweyo, ibet ka in very fresh. Iyudo ka ng'enywa, ng'ato pakre ni kako wuok Nairobi, odwa dhi Mombasa, mahao kilomita 600-500, gi seche 4. Matiende niya, oriembo e speed mamalo. E speed mamalo kiriembo, chungo mtoka ok yot. Ka jatelo ogolo wiye kodwoko, to weni gima waluongo ni angle line mar container. Imuomrie. To kiny to ni wasolo ne ng'ane nyotho e ndara. Ajali mang'eny matimre Kenya wanyalo geng'o. Iyudo ka ndara achiel mtokni 20 kalo, achiel ema biro timang'o masira. Koro kendo abro mana dok e wachni. Puonj ma wan go pod ndem. Ka waketo puonj matut, iyudo ka dereva en owuon oriembo e 80, to pod otang'a nikech ong'eyo ni impact kotimre, to pod obro hinyo ngima ji. Alafu injinia e inspection ka, nitie mtoka miluongo ni chopa. Mtokano osehinyo ji. Toyota noluonge nikech en gi shida mar brake, lakini pok anene piny owacho ma Kenya pochunge. To king'iyo, mtokano hinyo wa nikech en mtoka molos ni osigo, to timne modification, koro tindo ting'o ji. King'iyo safety rating mare gi piny mar ANCAP, en gi otit 2. To mtoka mora monego ting' ji, onego bed gotit 4 kadhi malo. Kichung' kata Donom kacha, bing'iyo mtokni ma nie ndara tiyo. Mtoka nyalo mako, makata in kigoye yangu mto bandre. To mtokano nigi inspection certificates. Ngima jo Kenya nie lwetwa, wan joma nyose miwa thuolo mar bet gi lony. En kinde matut wares jo Kenya. Ero kamano. Okay. Orwa koro sani wadhi wach mar yweyo mane wawacho chande. Gimumi amedo siko wach ni nikech jonyuol bosepenja kod ing'e. Ni chenro mage moketi mondo mi jowa kik hinyre. World Safari Rally nitiere, Easter nitiere ka, skunde bende olor. Trevor, to be honest, aparo ni Kenya kae, maybe engineer biro ng'iso to kapar ni nitiere chenro moketi modhial, ma kata transport minister kata jomo chungo wacho ni koro wadhi e yweyo mae program ma wagombo ne jo Kenya mondo lu. Nikech pok wawinjo. To kade ber adieri mondo wakao chenro ni nikech wabiro ka mar puonjore. Ka wanyalo bedo gi gimiluongo ni awareness. Ma en awareness makaka koro chako ni.
en gimitimo ok ni time nikech yweyo ma koro wadhieni kata sama masiche mag apayo bedo mang'eny kiluongo ji. Onego bed ni koro wabedo kata gi process ma jo apiko stage mantiere kamoro amora, awareness ma jo NTSA o appoint jomo nigi lony magitien kata young people mawuotho around Kenya mondo nikech awareness maneno ka onge. Puonj ma Uhuru wacho ni itimo mana e classroom, but learning ok tim e classroom kende. Ka wanyalo wuotho around mondo mi wapuonji awareness no. To sani nonego bed ni sirikal osewuok oko mosemiyowa program ni yawa magi madwa timore wakow ni magi ma mondo nikech waneno ka en reactive ok wa act warito masira to gima okelwa kabe watemo manyo root cause analysis mar problem ma endara en mane gima pani kwa nyalo discuss gi joge wagi to nyalo konyo ji. Engineer chenro mane muketo piny sa ngeni iwacho ni nyamburko mag Safari Rally to gin to giringo kamo lakini joma dhi kanye mang'eny ji dhi chiegni ji 10,000 ng'ato kawo mtoka more no dhi kuro kuonde mopogore skunde bende olor nyithi skul bende ni kuonde te un gi chenro mane mondo mi masira kik medre? Thank you so much. Ang'eyo ni Safari Rally the past 3 years asebedo kata mana official the safety mar Safari Rally kaka iwacho gin giringo kuonde ma designated to bende ase kata kawo interest ma ng'iyo kata geche gigo the safety aspect of them gen malo nikech kata materials miloso gigo from the engineering perspective ni malo sana to joma dhi koro what do we do? Openyo ni root cause analysis ere kama chandruok nitie. Chandruok wase ng'e malong'o mwase kuongo wayudo ni en kido kata behavior mane the leading cause makelo chandruok apaya behavior. Koro ang'o ma wanyalo timo kech wanyalo categorize gi behavior wang'iyo gi mechanical condition environmental kaka no wacho gicha. Koro ang'o ma dwa tim kwa seng'eyo gi kamano iwacho kuom ranyisi ji dhi Naivasha chenro mage mantiere mondo geng' masiche mag apaya ahinya ne joma dhi kuro. Waseloso plan kendo aparo ni Kenya ka to iringe wang'a yore gi iseneno ka watimo operations itimo mondo mi ong'uk jo manyalo ketho chike mag apaya. Machielo gi manyalo paro ni kawuono chakre jumbe ma okadho 2 mokadho wasebedo kwatimo gimoro ni free clinic gi Matatu Owners Association. Kawuono ne gin Kisumo ma weg geche through SACCOs ikono ne kawuono ne gin Kisumu stage keluru gecheu to waoro inspectors wa magen TSA kendo ng'iyo gachi mana kaka timo medical camp titi ng'ini ito wich bar moro mwaneno ka malaria moro ingo di hospital ma watimo nono wasebedo unachake the other week makungeni ka jo matatu kelo gechegi jo public service vehicles wang'iyo negi speed governor mari ok ni kare wiper mari ok ni kare tires magi are not okay they loki mago are part of the initiatives ma wasebedo kwatimo ndalo makoro holiday nyasi biro ni kecho oriwore wan gi Easter wan gi Safari Rally wan gi Ramadan bende dhi mbele koro gigo gore rude waseketo mikakati countrywide all the 47 counties makendo watimo operation tang'eyo seche moko jo Kenya wacho dugombo ni mondo waland ne gini akiny wabiro go duol kama kata ken suswa ting'eyo jo Kenya kawaida kata in king'eyo ni gin suswa donge kanyo koro kidhi tidhi mna ng'we ong'ongruok kopuk mos kikadho ni chaki to kichaki kadho kanyo tichaki yuamia. So the point en here watemo mondo mi wapuonj ji mondo mi kigibed mana niya ging'iyo ni to oji ni kure jo NTSA gi police ni kure to bed gima wang'iyo niya signage ondiko ni ka en 50 every center the traffic rule dwaro ni ok dhi beyond 50 though UN sani dwaro no bed 30 to koro jomoko te biro yiro kata ka en chiro onge ng'eni e ochopo ntulele aka en odwoke kicho ng'eni samoro polisi ko kadho kanyo kata koro no winjiro bed 60 to chiko 90. So the point en niya nyaka wapuonj jowa mondo mi kik wabed mana ni ka
ing'iyowa eka waluwo chik. To waluwo chik e kinde duto. To adieri ma watimo, sani 47 counties waseketo mikakati, makata an adhi lead operation yo bathe kucha, okada wacho ni kaji, adhi lead operation yo kuro, mondo mi waluru chike mag apaya, mondo mi ngima obedi. Kaka nowacho, kata kaka owadwa cha nowacho, ka gari ringo at 80 km per hour, gi gari maringo 120 km per hour, from mathematics, gari maringo 120 km per hour, kotima ajali, bedo it is like 200%. Kore momi iyudo ka gechi ng'ato nyalo penjo even from physics, nang'o mi wawuoyo mana 80 km per hour. En gima wasego kwano mwayudo ni kanyo nitiere pogruok. Gi kiyombo kanyo kata kikadho kanyo. The point en niya, wapuonjo jogewa, sani wadhi oro team madhi konyo ahinya kaka Naivasha, mondo kel ratiro ya wang'ayo, mondo mi omed puonjo ji, timo sensitization, mondo ji kik ring ng'we airi titi. Sikunde be wapuonjo ga, wa collaborate gi nyithind sikunde, wadhiga primary schools, wapuonjo nyithindo. Wan ka gi jo Equity gini and all that, mondo mi wapuonji nyithindo bende highway code of practice, mondo ging'e kaka ing'ado wang'ayore. SACCOs bende wapuonjo, kendo nyocha kane wan ka bende wakono ni jo SACCOs bende come together, they approach us mondo wadhi watim negi sensitization kaka mag derepe manembni duto japiko, kaeto wamiyogi kata mna reflective jackets, helmet, mondo mi wa improve safety on roads. Owuor ka koro watieko, seche ma koro watieko nikech chenro ni koro sa koro dhi ka gima mayo wang'wa. Ineno ni ka ber to nego med fwai ne jo Kenya, nikech waneno ka shida ka endie en ni kit jo riembo ni ema kelo lweny. To kido mar ng'ato ing'eni kata tem marom nade to kinyal loko. Dang bende ber ka omed fwai ma kikadho gine makwar, light makwar tichwado mana 300 giri kadhi malo kucho, mondo ng'ato ko neno kamano to luor timo makosa. Adwa wacho ni Trevor, puonjen gima mit kabisa. Injinia wacho ni ka ichopo Ntwelele tidwari gi 50. Penje dereva gimomiyo onego bed ni oriembo gi 50 sasa mochopo shopping center. Gikia ba gibetie. Ntiega gima waluongo ni stopping distance. Kitu kuomo ng'ato e speed mar 50 kaduogo piny, chances mag bet mangi mang'eny ni malo. Lakini doka gigi wakia. To ka en gima wanyalo bet ni en mbaka mawagoyo, to jo media, ute jo fwamb weche gi, ube koro nyakudonje gi thuon, nyakudonje gi agogu. Nikech sami wacho news cha, tinyalo wacho ni baya punchline moro. Kihero jogi, tigindara maber mondo idogi negi godhiambo. It is just a simple sentence. Tido ka iwacho news mapek, to ng'ato winjo gino to duogo wacho ni Trevor cho wachang'o ya. Onego wamed wambo wach mar masira endara. Nikech iyudo ka seche moko intiese ong'awo mtoka moro manoyudo ajali, to ka ng'ato nene to luor moro make, iluonge ga ni shock wave. Luor moro make to penjre ni donge dereva no nena ka an kama. Ang'o mane nyalo bet notimre ne. So kawanyalo kete obed kido marwa, an onge kuma wuoye makos mokawacho ni road safety is a message of love and only those who love you will share it with you. Nikech kokwalande ni in, to chieng' moro okanidog ni jo odi, okanidog ni ja odi, okanidog ni nyithindi, nikech ibro hinyri enda. Med uru fwambo, ubro reso ngima jothurwa. Nyasaye ogwedho jo Kanyam. Erokamano. Erokamano wuor.
Orwaka koro watieko. Watim nang'o mondo molok kit jo riembo. Gima agombo wacho ne nyikwa Ramogi, kido ma wacho no wajiwre nikech adwa wacho injina wacho ni ka ng'ato riembo to koneno polis to buok. Mano nyiso ni kido mar safety pod onge Kenya ka. Koro wabed gi kido ma wang'e ni magi mitimo ne in ochakore kuomi. Kiko chakre kikiriemb mtoka maber nikech idwa police kik maki. Kwa chake ote skunde mwantiere kata bed mana nasari kata bed ang wadongo gi kido ni. To kido no sane kaka an ng'ama ochung' ne jotich iluongo no occupational health and safety. Anene yore mang'eny to kapok atieko gima nadwa na wachi distracted driving nitiere sama koro holiday biro ni. Ere kaka wa handle destructive loud music kijende man at high risk. Ere kaka wa mitigate. Magi magombo ni ji obed kong'eyo. Okay. Yeah. Engineer, wach mogik miwe wago. Kanyocha corona nika, corona nonego mana ji karibu 4,000 ka. E Kenya ka. Kata wuonde ni medo mano kolandi. To gin mana 1,000 karibu 5. To king'iyo joma ajali nego to ingo jogo. To ni neno teko mano ketie gi ji duto agencies duto mag sirikal kata mag sirikal nyaka kanise. Mano nyiso niya teko mwaketo manyo waketo ne corona kata miketo ne nyaldiema gini kuwuok cha ema nyaka waket ne apaya ka. Gima nyalo kwayo jothurwa ka in jawuoth wek idho gari mosepong'. Idh gari ming'e ni biro bedo moko bedo overloaded. Wek bedo garaka mana kaka no wach journey planning cha wapanguru wuodhwa. Mano jawuoth. To kijawuoth imbende kikiling ka weche dhi marach samoro jariembo mariembo ni omadha ndiwo wang'e ok ni kare kikuling go koko kaber to wuog wene gari no kija piko ting jawuoth achiel bed gi helmet maler imi jawuoth machielo bed gi reflector imbe ng'ama pillion passenger in bende tim responsibility mari kiki kaja tim mari bed reflective jacket kaito kaja riembo rider ni bende dwa riembo ng'we aerititi bende kikiyie. Then wan bende kaka road agencies ng'ato ka ng'ato tim kore. Road agencies nyaka tim signages kera nyaka tim signages giketi kama nitiere bumps nyaka keti. Drivers bende observe speed limit e wang'ayo. Kaito ji bende we kwalo road furniture. Samoro ji go koko giywak to koseket signage ni kam okete signboard kata mar hospital kata tang kiny ka piny rut ne gibiro gi akso giting'o gidhi giteto ka scrap nyaka guardrails mag darache moko kata matindo iyudo ka ji ong'ado duto. We must also respect the road furniture mondo mi wan bende wa protect gi kikoni waywak to koni wane mwaketho. An gima kwayo jothurwa ni sani ka wadhi e ndalo mag Pasaka kod sikuku wabedu responsible ka ng'ato metho to kik riemb gari to kik in bende yie idonje gari miriembo ng'wera tete wagolu duondo waduto nikech kwaling to we are accomplices e gigo kao kamano Nyasaye bed kodwa. Erokamano ahinya mano Engineer Opere Nyaroya jalup director manono nyamburko NTSA Makarius Oruwag jalony weche mag ritruok e apaya gi Owuoro Tet japuonj derepe maniken piny mar Qatar mane kama we chenro moro mar buch jopiny joka ma erokamano ahinya kuom winjowa wan pile wakelonu chenro ilagi mondo mi wapuonjre kaka joka ng'ato kineno ka ng'ato riembo matek kwere kidadhi kamoro ai haraka riembo mos ng'i masiche mag apaya mondo mi kik timre kata kin mane mtoka nitiere samoro ma sira timore tiwacho ni gimoro nong'isa na wachne to kawuoyo mano Nyasachi ma wuoyo kodi ka gimoro ng'isi ni kwer dereva kwere mana gi kanyo nikech ngima to mana mari wan dwaro nu maber pile ka pile mane ka molore chenro maro mar buch jopiny Wilson Ochuka jaka boch kobita e jaloko marwa Anton Trevor Umbija jandingo panga jonyakach dendo Umbija taya nyakwar guok kocha pesa wanere bang'e